Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Na mar mondo mi amosi kendo ni oimore kamora mabende inene wang' jowi mano mar kala ageno ni osebedo ka okelo ni mora mana kaka nasingo ni ka omolo sadeka biro doka koda ng'end weche ma ikinde mago mabende wayude weche maket koda magi nyinga Nelly Achieng ndhine jaloko mara Bella Achieng. Wedo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto golo chik mar mondo mi obi ochul kanyo jopurgo mago mag kahawa e bwo thuolo mano mar ndalo 5 to ka bende gisechwalo kahawa magi e kondego ma ichwalogie. Ruto ne wacho ni ma biro bedo achiel kuom yorego mago mag tieko midhiero mano mabende jopur bedo kuom thuolo malach kapok giyudo chudo magi ka gisechwalo kahawa e factories mago mopogore. Weche gi ne wacho kindego mabende ne en gachungu e county no mano ma Kirinyaga. Sign bill ambayo imepitishwa pale bunge. Kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Gavana wa Kirinyaga hapa ameniuliza ya kwamba niseme neno ngapi? Si amesema niseme neno moja? Na huyu mama amekuwa akinisukuma sana. Mara nikikutana na yeye ananiambia wakulima wa kahawa. Mara nikimpigia simu anasema mambo ya kahawa. Hata kabla sijasema ile nilikuwa nataka kumuuliza. Lakini mimi nataka nimwambie gavana wenu na niambie watu wa Kirinyaga na wakulima wote wa kahawa. Kesho katika budget ambayo mimi na sign iko pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wanakahawa. Na kwa hivyo mama Mheshimiwa Anne Waiguru Minji, hiyo pesa umeuliza kesho, sio siku ingine. Ulisema end of the month. Hapana, kesho mimi na sign hiyo bill. Alafu sasa Waziri Oparanya na Waziri Kagwe wataendesha hiyo sehemu ingine, hawa madeni ya hawa wakulima ilipwe. Tumelipa katika budget ambayo imeisha shilingi bilioni 2. Tumeweka kwa budget hii shilingi bilioni 2. Na nitamalizia mwaka ujao niweke pesa ambayo itakamilisha madeni yetu yote ya wanakahawa wote katika taifa letu la Kenya. Kesho vile vile iko pesa ingine bilioni 2. Bilioni 1 tutapeleka kwenye counties. Na mimi nashukuru magavana wako hapa. Hiyo bilioni 1 inayoenda katika counties ni pesa ambayo itaenda kusaidia katika kutayarisha ile ukaushaji, ile maneno ya cooperative factories, kufanya renovation, kutayarisha na kuhakikisha ya kwamba tuko na pulping centers. Governors hapa wameuliza ya kwamba wanataka eco pulpers. Pia tuko na hiyo pesa katika budget, tumewapatia bilioni 1, mtatumia vile inavyofaa kwa wakulima katika kila county ya taifa letu la Kenya. Na kesho vile vile tumeweka pesa bilioni 1 ya kutengeneza miche ama seedlings, kwa sababu tunajua ya kwamba bado iko matatizo ya seedlings. Na tumesema hiyo seedlings iwe ni seedlings ambayo imefanyiwa utafiti, iwe ni seedlings ambayo inafaa, na tuhakikishe ya kwamba wakulima zaidi wanapata seedlings. Ndio mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa, uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa.
iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upusi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani? Wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba. Wakaulizwa ni kipengele gani? Wakakosa. Wakaenda huko wakasema ya kwamba ati iko mambo ya ushuru imewekwa sijui kwa sehemu gani. Wakaulizwa bunge wakakosa kujibu. Alafu sasa hawa watu kweli niwaulize, propaganda inaweza kuendesha taifa kweli? Inaweza kuendesha taifa? So mimi nawaambia wale wabunge ati alafu mnaambiwa na mtu fulani ati muende mupinge, pesa iko ya hawa wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, mpunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Kopo Gregi Mago matimore kaunti ma Kirinyaga kocha wayudo kanyo ni speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula owacho ni ber ka otieki mapiyo piyo Kongo mano mar alap tuke mano ma Masinde Murilo mar mondo mi obed achiel kuom kanyono mago mabende rowere nyalo tiyo godo nyayo talanta magi. Weche ma ket koda magi ne owacho kindego mabende ne ochopo mar mondo mi otim limbe ka ochoyo wang'e chenro mano mar Kongo alap tuke no, kama bende ne omor kod okang' kata ote mane oyudo ni Kongo mano mar alabno biro bedo ka rumo ka pok ochopo dweno mar para mano mar higani. Tumesikizana na yeye kama serikali kwamba hii stadium ina shamba hapo nje ambayo pia tunataka kuitumia kwa kuweka viwanja vya kucheza michezo ya basketball, ya netball, ya volleyball, ya handball, na baadaye pia tuongeze public swimming pool ya wananchi, ili tuweze kuwa na ecosystem ya michezo ambayo kaunti yetu yote itaweza kutumia ikiwa managed na serikali yetu ya kaunti. Kwa hivyo yeye amekagua, ameelezwa, ameelewa na ametuambia jinsi gani atatuma hapa wahandisi, makontrakta, quantity surveyors na professionals wote ili waweze kuweka ile kwa Kiingereza inaitwa tartan track kwa hii mahali ya kukimbilia, waweke nyasi ya kisasa ya mpira katika hii uwanja yote round, waweke viti za kukalia na waangalie kama kuna kasoro yoyote katika ujenzi pia irekebishwe, ili tusiwe tuna repair kila wakati. Sisi Eweche mago mamoko chwali achiel kachiel nyake kaunti no mano ma Migori. Kambende wayudo kanyo ni jotelo mago mopogore opogore sani to koro kwayo piny owacho mano mamalo mar mondo mi oduok kede e sikunde mar bero wechego mago mag luor kachiel kod somo ma obiro kaluore kod rang'iny mamalo mago mabende jopuonjre mopogore opogore osebedo kawang'o sikunde e gwenge mopogore opogore pacho kae. Kane giloso e sach nyasi mano mar sidho jatend jopuonje Magnat e badino mano ma Kuria East County ma Migori ne oyangore ni wechego mago mag koso luor kaachiel kod rem somo e yono makare ne obiro to kabende piny owacho mamalo ne joketo thenge keto luor kuom nyithindo kata kuom jopuonjre ka okalo kuom lido gi Orlando. That idea of the cane, which was removed from the Kenyan education system, is what is breeding all these problems. We appeal to the government
to bring back a punishment that will make teachers benefit from what they are doing in schools. Teachers are doing a very good job. But if the children and the students know that you cannot do anything to them, they will ban schools. And that is what is happening now. Tunasema pole sana, but we want the government to reconsider that element. The biggest development is in the mind. It is in your mind. If you put it and implement it, it becomes the actual development. That is why hata hii 2 terms tunasema, tunamwambia president apate 2 terms because he is investing heavily in recruitment of teachers. If you look at the investment that the previous administration put in teachers, si ya Rais Ruto imepita zaidi. Kwa hivyo he is investing in the minds of our young children. He is investing in our potential. He is investing in our ability to do right things for ourselves and for the nation. Kwa hivyo mimi nawasihi na kupongeza walimu na wasihi pia wazazi, tusaidie walimu hao kufanya kazi yao nzuri. Walimu wawe na nafasi ya kufundisha, ile conducive environment ya kufundisha watoto, ndio watoto wetu wapite. Lakini na nyinyi wazazi, tukae na watoto wetu tufundishe wao tabia nzuri, maadili bora. Na pia watoto wetu, najua mko hapa, mkuwe na discipline. You must have discipline for you to be where some of us are. Come 2027, things are going to change. They are going to change from worse to better, and eventually we will be the best because we must have model ECD centers within Migori County. We will not accept being told that one ECD costing 500,000 is a development against 11 billion. Wajinga walisha Migori. Weche moko en ni ruodh Agoro e riwruok mano mar jotich mano kotu moluor Francis Atwoli owuok oko kendo kwedo malich miwuoro ng'anyo mano mabende ichano bagi chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Owacho ni kwetha mano mabende obalo kod piny owacho onge kod gimoro amora malong'o mabende omiyo gidhi e ng'anyo maket koda mano. Olero ni jotich owinjore obi ochopi e tich kendo gai mano mar obila owuog oko mano mar chiwo arita makare ne jogo mabiro dhi e tich kendo chenro go mago mag ng'anyo kik roch chenro moro amora mano mar tich. I want to take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th. And if possible, let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. And I am appealing also to the Inspector General to come out in full force to protect those people who will be going to their duties everywhere. The workers will be working on that particular day. They require protection. They require to go and make a day for their living. And therefore, I'm appealing to the Inspector General to come out in full force and make sure that workers are protected on 25th of June in the proposed demonstrations. And as I've said, if you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill or finance bill to run the business of the government? If today I was the president, I would say, yes, Kenyans, you don't want finance bill? Yes. You don't want a budget? Yes. And then I bring the whole treasury in my office. Don't they think that will be unconstitutional, atrocious, and uncalled for? I'm appealing to Kenyans to have their normal sense of thinking. We are having elections next year. If they have anybody they want to elect, they are free. This is a democratic society. But let's not talk of demonstrations day out, day in. We are talking about demonstrations in this country. We are scaring away
the investors. Achiel kachiel nyaka kaunti no mano ma Migori kama bende wayudo kanyo ni sikunde sekondara mano ma Kibaroti Mix mano ma bende yudore e Kuria East kaunti no mano ma Migori. Sani to koro ne oyudo kanyo od nindo mano ma bende tingo kanyo jopuonjre ma heo 250 kendo gedo mano mar od nindo no ne omonyo kanyo omenda ma bende oheo tara 25. Gedo mar od nindo no ne otim kod jalup governor mano ma county mano ma Migori kaachiel kod osiepege mago mamoko. Karibu nawe ili tukate utepe. Mwenyekiti na kaunti elekeza mkono wako hapo. Ndio rasmi yenyewe tukusaidiana. Aha. Kiini cha kujenga hili bweni ilikuwa kusaidia mtoto msichana apate sehemu safi, sehemu ya kiheshima na sehemu iliyo salama anapochukua masomo yake ya shule ya upili. Tunajua hii sehemu ya Kuria iko na changamoto nyingi hasa kwa mtoto msichana. Moja ni mimba za mapema. Ya pili ni hii kukeketwa wakikuwa bado wadogo. Ya tatu ni kunajisiwa hasa wakati ambao wanapoenda shuleni. Wasichana wetu wengi and especially day scholars kumekuwa ni shida. Mtoto anatoka nyumbani mapema, anataka kwenda kusoma, hakuna taa kwa barabara. So anatembea tu kwa giza. Tuseme mtoto ametoka 5:30 na kuna a lot of rape issues hapa kwetu. Kuna a lot of cases rape. Na watoto wetu wengi hata akiwa raped ananyamaza tu. So after a few days unapata mtoto ako na mimba tayari. Sehemu zingine mtoto hata akiwa na mimba atazaa rudishwe shule. But hapa kwetu ukishapata mimba bwana direct. Kitu ya kwanza nitahakikisha ni mswada katika bunge ili tukue na sheria za kuhakikisha kwamba katika eneo letu la Kuria hii lazima tuongeze walimu wanawake katika Kuria, kwa sababu unajua walimu wakiwa wanawake wengi wanasaidia. Ukiangalia saa hii statistics ambazo ziko kwa wakati huu, hii region yetu ya Kurialand walimu wa kike ni wachache. Kwa hivyo unapata kwamba wasichana bado tu wanakosa ile role model. Tunasema kwamba jengo hilo litaweza kugusa kizazi cha sasa hivi na kile ambacho kinakuja. Kitaweza kupatia watoto wetu ari ya kutaka kusoma, ya kuweza kusoma, na vile vile ukiangalia kwamba tunatoka katika jamii ambazo ni za chini ambapo majengo kama hayo ni nadra sana katika jamii yetu. Hivyo basi yataweza kuwapatia watoto wetu motisha na kuwatia moyo, na nataka kuhakikisheni kwamba mwaka ujao ama hata mhula ambao unakuja tutapata idadi kubwa ya wanafunzi kwa sababu jengo hilo litakuwa ni mvuto sana. Kaunti ma Kisumu kae wayudo kanyo ni piny owacho iseyo kuom rem keto kanyo okenge mago mawinjore mag keto kata tieko timbego mago mag njore ma bende osewach kata osebed ka ywago ni omedore pacho kae mano mangima. Seyo makama ne ogol kod jadolo mano maduong' kanisa no mano mar Nomia mano migosi Teddy Okech Ayoma ma bende ne loso kaunti mano ma Kisumu kae ka bende ne okwedo malich miwuoro njore ma bende ne orocho chenro go mago mag somo e sikul mano mar Chemelil Academy. Nyo waneno weche manyotimore dala mar Chemelil Academy. Kama jonjore miluongo gi dho kizungu ni goons odhi attack school. Kendo an kaka jadolo mar kanisa anyalo wacho ni sirkal ok tim matek mar tieko wachni. Ka jatelo mochung' ni weche mag arita ma iye Kipchumba Murkomen nyocha wacho ni jogi biro maki. Jogo ok gin jok malich ahinya manyalo tamo sirkal mako. Kendo sura gi noneno maber e pichni to bende gin joma nochako lweny go chon kendo gin joma ji ong'eyo. Akwayo ni mondo wadhi e yiero ma higa manyien ka wan kaka jo Kenya to wach mar gunism nyaka watiek chuth. Wan kaka kanisa wakwedo wach ne yo mamalo kabisa. Budget nyosom
Sirkal ka sirkal nyaka bed gi osuru eka ginyalo yudo pesa. To kik sirkal bed mawuor magidwaro ni gigol gik moko te ofuke mag raia. To giwe raia gi kech. Dhiang' moko chamo lum ok inyal nyiedho miyudie chak. Emomiyo akwayo sirkal ni kata ka gidwaro osuru, wang'eyo ni nyaka chiw osuru. Muma be wacho, give unto Caesar what belongs to Caesar. But Caesar cannot take everything that I've worked for. Kenyans ywak, jo Kenya winjo matek, akwayo ni mondo gitem, mondo giduoki osuru chien. Mafuta wasewinjo ni kuwe osechako bede e Middle East. Wakwayo ni duok mafuta gi chien maromre gi kaka nyocha omede. Rapar mar Gen Z manonegi 2024 biro tarik 25 juma manyien dwe ni mar 6. Ang'eyo nitie jo siasa machwako mondo bed maliet moloyo kaka no liet mokadho. Ok en gima ber mondo wasia nyithindwa mondo dhi otim timbe mag njore. Joma nohinyorego gin jo Kenya, joma notho gin jo Kenya, gilitnwa waduto. Ta akwayo ni hinyruok gino kata rapar gino kik kel chandruok machielo ni jo Kenya. Akwayo joma biro wuok madhi oko mondo tim raparno gi kwe kamoro amora ma gintie, kata gin e kanise, kata gin e ndara. Takwayo jotelo ma kanisa bende mondo kik yie mondo kanisa otigo e yore mag siasa. Agamo muya General mar Kala TV kikidhi mabor bang' thuolo machuok aduoka e kod weche mago mamoko. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich sa 11 mar midhiambo nyaka sa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Dakika en kanyo 23 mano tok sa 3 e chenro mano mar ng'ien weche.
Wadhi nyime kendo warango weche mag mamoko kama bende wedo kanyo ni kwayo sani to koro golne jo siasa mago mapacho kae mar mondo migite magi duok chien liet mano mar siasa motelo ne yiero maduong' mano ma higa manyien. Kwayo makamane ogol kanyo kod jadolo Patrick Ligaga Nyagudi mano mabende en Archbishop mar kanisa mar Hera. Siasa onego duoke piny nikech odhi maliet masamoro onyalo rwako jo Kenya kama tek. Siasa omiyo Somali ok nyal losre nyaka kawuono nikech jo siasa ne ba weche nyaka donjo e lweny matek. Omiyo jo siasa me Kenya bedo wakwayo ni kuom mono kata kapok owacho gimoro to onego ne nowache kanye to owache ni jomage to bang' wachne mowacho damage mane kata wach machal nade ma wach mowuok e dhogno nyalo kelo. Siasa onego ti kod yawuowi kar mondo giti kod kaka gimiyo siling 100, 200 mondo odhi ogo ng'ato yag ng'ato gach ng'ato to ber mondo omiyi tich moro kibarua moro kata ofise kata kamoro mondike ji mondo jayuthno oti to yud pesa owuon bang' tich matek. Molo ni watiyo kodgi, siasa tiyo kodgi e yor ayany, e yor gorruok, e yor yenyo, e yor dhaw ni ng'ama opponent mare. Mano gibiro miyo nyithindogo hap gibiro bedo marach nikech joma dongo kiyanyo ng'eni ichal ng'ama ikuomo kata ikuomo koro hai marach nyalo yudi e ngimani. Joma joraia ma gin wananchi onego riwre e paro achiel gi polis kata gi joka administration maka nyathi moro ging'e marach idhi make tikele tiwuoyo kode kata itere gi makosa motimo to kwang'e nyithindo maricho to wapandogi ka polis omake ineno kichaki gole koro biro jigamba owacho ni onyo mako utera kondelu utera kama utera Central Police yaseduogo koro tima wuogo marotelo. Polis bende ok onego winjre gi ng'ama ja makosa ma jopiny omako kata onyise obedo kosemake kendo ochako gole mage gik makelo tabu. Ni jasiasa kobiro e kanisa to owuoyo kode wakoni kibiro lemo inyalo mana mosowa matin to kik iatak jasiasa wadwa e sinagogi. Bende watemo dhi e barasas mag ruodhi, wan gi jowa jodolo mawa waoro mondo odhi e barasa mag ruodhi giwuo gi ji mondo gikel kwe kind josiasa kaachiel kod josiasa wetegi. Siasa ok en sigu, siasa en kaka tugo ma ji tugo e pap. Ka wadu loyi titimo badi to dhi mbele. Yenda mar mondo mi achwali achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Kisii kocha kama bende wedo kanyo ni jodak mago ma bende wuok e kaunti ma Kisii okwa mar mondo mi gitem gisir kendo girwaki osiep kaachiel kod winjruok ma bende nitiere kind duond bura mano mar UDA kaachiel kod duond bura mano mar ODM. Weche gi ne owache kanisa mano mar Ambrose Kabeo Catholic ma bende yudore e Nyamache sub county county mano ma Kisii. Kama bende ne oyangore ni thoth dongruok mago ma bende osechwal e gwengego ne obiro mana ka otenore kod kit osiep kaachiel kod winjruok mano ma bende nitiere kind duond buche ariyogo. As you are aware, we serve the 5th administration of His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto. It is through the teamwork of His Excellency the President William Ruto and His Excellency the Governor that all these things are possible. When there was divergence between, for example, the opposition and the government, there was a lot of noise, especially in Kisii. And my brother here, the governor, struggled a lot. Tulikuwa tunalia sana. Every day tulikuwa tunaombea Mungu amchunge. Lakini kwa yeri ya Mwenyezi Mungu, broad-based happened. Raila Odinga, Prime Minister, wakakutana na rais, wakashikana. Tangu washikane, we are working very well at national level. Na chafa itemesema mambo mengi, na governor atakuja sema yake pia yeye ameleta. But because of the teamwork, personally, I treat governor as my brother. Mimi namuita, before even I call him your excellency governor, I call him ndugu yangu mdogo, because I respect him a lot. Tutaendelea kufanya kazi pamoja, both with the governor and with the president, ndio tulete maendeleo hapa kwetu. Mumesikia within 1 year tumefanya hiyo primary school 62 million, digital hub hapa 10 million inaisha. Hapo Catholic tuna raise leo milioni 15 jingo.
PS Oluga, wewe unajua kwamba wewe you are my subject. I'm the deputy party leader. Hata hawa ma-PS wengine mtakuja kwangu mkipembeleza wakati mnataka hiyo kazi 2027, kwa sababu mimi nitakuwa kwa serikali, mimi niko katika hiyo, nitakaa kwa hiyo meza. Sisi ambao mko hapa, fanyeni serikali kazi. Sisi tuko. Wakati mngekuwa na wasiwasi ni wakati wa watu kama sisi hatuko. Sisi pia tulikuwa ni watu wa, mnajua hiyo Nairobi. Mimi nimepewa kazi ya kusimamia Nairobi saizi. Nasimamia Nairobi, the whole of Nyanza and a part of Western. Tutajipanga. Tutahakikisha eneo letu tunashinda kura kwa umbali sana. Kwa hivyo hiyo mambo mengine mtuachie. Achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Homa Bay janeno mar Kala TV kama bende wedo kanyo ne jo boda boda e center mano mar Kadel bwo riwruok margi mar Kadel Combined Osingo mano mar keto kwe kachiel kod lwasino mano makare ahinya to e kindegi mago mag siasa kachiel kendo ok neno kachiel kod dhi nyime mar mondo mi gikwed jogo mabende dwaro mar mondo mi oti kodgi e yono mano ma ok ni kare mano mar siayo tulo e pacho kae kata mano mabende osebed ka idendo ni goons kod jo siasa e kelo koko. Negisingo mano mar siro jatend piny Kenya William Samoei Ruto e tielo mano mar ariyo kaluwore kod dongruok mago mabende giwacho ni osebedo ka ochwalo e kaunti ma Homa Bay ahinya to mago mabende otenre kod apeyni mopogore opogore machalo mano mabende oya Njeri kadhi e gwengego ma iluongo ni Oriwo. Wuono wabedo piny kaka jo Kadel Combine ma tiyo kamiluongo ni Kadel Center kendo wawinjore gi dwol achiel kaka jo Kadel Combine ni wan wawuok oko mar support President William Ruto kendo wadogo ne kura ka Nyasaye omiyo ngima 2027 ok nikech jomo miyo tich e yiwa e Luoland ka wadhi go ne kura nikech dongruok mosemiyowa kaka jo Homa Bay County. Wachak wawinjore kodgi nikech being ni gin jo majority magi gin jo transport sector tieni jo boda boda wawinjore ni chakre sani kaka jo Kibiri Ward wadwano mi jo siasa te lwasi maber mondo campaign mondo many kura kuom jopiny. Machielo wawinjore ni wan kaka jo Kadel Combine matiyo Kadel ni Kadel biro bedo gi kwe, anonge tungni mora mora, anonge chuo antime mag maundu bi nyaka de team wuog oko mondo oger nying Kadel mondo Kibiro bed gi kwe. Kwago erokamano ne kwayo makende ma jo transport sectors ma Kadel Combine nokelo kaka en wach bet gi chopa na giamua gi dwol achiel ni gidwaro tich mayot mondo mi dongruok obede i Kadel Combine mar wuoth mayot. Sani king'iyo jotelo iluongo ni honorables to wan kaka jo boda boda sector wabiro bedo gi nying marach ni biro ketwa iluongwa ni goons. Ok wadwar mondo mi nying mar goons no luongwa go jo boda boda sector wajomo dhi school. Kaka wan Kibiri Ward waseng'ado na rita kwe wadwa keto nikech yoro selosno maber makata ka diponi dhako nigi ich to ringo mos e yo mokwe kiwuok from Kadel kidhi nyaka Oriwo midonjo neno nam. Mano dong adier. Tuta. Anakwayo gi dwol motu. Ni ng'ama Nyasaye omiyo gi kata nakia kata bochopo. Uparna William Ruto. Kilemu ne mondo molo gi William Ruto ahinya mondo ambe gimed miya mijik mondo akonje momo. Makata ka ino kidwar to ng'ama chielo konyre kamano. Yena mar mondo miya yenge gi kanyo tino market kodama kata kamano moko kuom jogo mabende tudore kodwa e yor Facebook page gin oganda mago modhuro kata kamano abiro mana yango moko kuom ote mabende osechwal na kairi. Maurice Warengai Nyongesa wacho ni en locked kendo neno weche go mago manyien mag ng'end weche erokamano ahinya. Okotho Mulo bende wacho ni en Okotho Mulo mar Kabondo Ramba oneno Kala TV ka antiere Ogango Kisumu City kendo amor kod Kala TV erokamano ahinya. Vitalis Ochieng mano Wuod Game bende wacho ni Nele Achieng antiere kod weche manyien kaluwo kare gik matimore e piny Kenya erokamano kuom ote makamano. Opija Jachuma mano mar Nyamasaria Kisumu wacho kanyo ni oneno maler kendo makare ka entiere gwengego mag Nyamasaria Kisumu kod min ode mano Mama Brighton kachiel kod
jochuma duto te mago mabende wuok e kaunti mano ma Kisumu kae. Wariti masani erokamano kuom kawo thuolo mari mano mar rango weche manyien mago mag ng'endo weche. Bedo kod otieno majaber. Nyinga Nelly Achieng' ndhine jaloko mara Bella Achieng'. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.